Mokwongo bedo ni nyogwel Mama Ida Odinga e tich mar jambetre UNEP Gigiri. Bedo ni doyo koni nyi ywego pi wang'e achon miyo modhi through gima nyodhith cha inyalo ywe pi wang'e. Yes. Timing gi sa molandgo gini ema nyisi niya owir siasa e wiye. Owir siasa ma higa manyien cha e wiye. Ong'ini chama dhi barore, mama nie dhi wacho ang'o, we wabol gimoro e wiye. But oseyie osekawo, koro wawe wache mang'eny. Kech en be momiyego, komi joluo, mama ne momi. Ipenjo penjo mamit ahinya kae manyaka wuoye king'ada, ine miwache, owuok iri. Ni joluo oseyudo ang'o. Adwaro ni jotendwa moyudo thuolo. Yande nan jakom mar board mar pi miluongo ni Lake Victoria South Kisumu. Kichaka chaka e skunde mane tie dala wae Nyakach, Luo, Seme, Ngunya, Ugenya, Raduodi, onge kamok na kete pi anyalo siemogi. Kana ane migawo mar arita kwe kidhi Nyakach, abare gi migepe matindo tindo, wandiko ruodhi, wakelo nyaka divisions waketo. Okay. Wadwaro niya. Ng'ama ni ofis osiem ne ji doyo noduogo nyaka obedo jakom Lake Victoria notoka. To kana winje ga to nosiko mane weche UDA. Koro ndalo moko penj japuonj to in jakom Lake Victoria South in jakom UDA. Ok na winje wach pi, ka winje UDA aming'a. To wadwaro niya sani josha nye ndiko county officers 47 jaluo nitie kanya achiel kende. Mano ok kare, bedo ni ne ok waloso sirkal, dong wachulo osuru. Wachulo osuru, okay. Nyaka miwa ratichwa. Winja, wadwaro niya, pesa mineno sirkal ringo go sani mar nyiewo tishade gogute mag ODM, iwacho ka makamu to ng'ama nade. Makamu be ng'ama inyalo nyisowa ni wawuoyo e wiye TV ka. Nyo wacho kaka japiny. Eri kaka japiny. Wadwaro niya, kipenjo wapenjo gi japuonj, penjo gimoro mochomo yo. Nikech ineno, sirkal owuok sani gaso nyithindo onge skul, capitation chapok gi yoro. Ok nyal bet ni wuon piny wacho ni nyithindo dhi e skul kata gionge uniform. Sama nyathi obede klas ko onge uniform, to nyithindo wetene orwako uniform. Psychologically osafa, apani mano area ma weni experte, obro nyisi, nyathino safa. Pesa ma sirkal tiyogo e nyiewo tishade gogute mag ODM miringo go kisigi kure gimiyo ji nikiwacho 2 tam 10,000. Pesa no oromo tero go capitation. Ka sirkal boero ODM ni adier, gin gigopo ODM bilion 13, gichulo ODM. To sani gima sirkal time ODM en niya, Waluya osewacho sani ni ochao Paranya gidhi. Jo Mombasa wacho no cha Joho gidhi. ODM ni didong chama mar jaluo na ni kende. Okay. Adwa na wach